kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Wende Jokopere. Wapako Nyasaye gi Wende Jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth. Wende Jokopere. Wende Jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende Jokopere e Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Kogwen gi VOJ e Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano nyakore mgajwang, wado mana chako twak marwa gimora mora nigi sane. Kumano kaka nase singuni aneno ka wendo na ose yore studio ka obrogo kode mbaka ka watemo lemo weche mopogore owuok e migao kata e kambi miluongo ni Sun King mabende osebedo kalando ni mwandu mag sola mabende gin go nyakore mgajwang. Ng'eyo ni sane wasebedo kwa keto maino marwa e teko maler miluongo ni green kendo sustainable energy kagitiyo kod lony mar loso panels magi. Awacho ni kanyo ni gin gi mwandu mathoth kabisa. Bende nyocha ka achiwo gift hampers ne jowinjo ma bende samoro ose bedo machiegni ahinya kod mwandu mag Sun Kingo. Kumano akawo thuolo makende mar wako wendo na okinyi makawuono mar chako kode mbaka achiel kachiel e chenro makawuono mar Ramogi Baraza. Wendo mar kawuono en Elisha Adie ma en country business leader Sun King. Oyaore jatelo kendo machiegni e Ramogi Radio ka chuny Jaluo. Ero kamana inya kuom rwaka e Radio Ramogi. Amor betka en biro na mokwongo ka. Ero kamana inya iwuod kane? Aja kano. Ero kamana inya Elisha Adie. Penjo ng'eny. Penjo mokwongo ma samoro jopiny kombo ng'eyo. Sun King osego badho machalo nade mamiyo japiny bedo gi yot mar bedo kod mwandu mag Sun King. Enya ka ong'iyo teko mana achiel kuom gik ma dongo piny. Mokwongo erokamano kuom bedo ni ng'eyo ni Sun King osego hatua ma chal ka ina miwachogo. Kaluwore gi research ma Sun King timo. Okay. Waloso sola matache ma ng'ato ang'ata manyalo dwaro tiyo gi ler. Kech gima dwaro kabisa ni dhano bed gi ler. Koro wang'iyo ng'ato ma dwaro mare ni piny marom nade nyaka ng'ama dwaro ni duong' marom nade. Koro waloso tache manyalo timo mana tij liel kende. Okay. Waloso taya man nyaka gi radio. Waloso taya mariel rooms mopogore. Kendo wadhi nyaka taya maduong' kabisa manya riembo gik moko e ot te. Chakre fridge nyaka pas nyaka ng'o te e ot. Mano kore maduong' mogik. Koro wating'o dhano te gi dwaro gi nyalo gi. Okay. Yes. Magi utimo bang' kusetimo nonro kata research miwachono? Yes. Okay. Koro wang'iyo ni ng'ato nweng'o ne rom nade. Okay. Wachako wang'iyo ni ng'ato ode rom nade.
kopo ni en gi pek moko ama ting' moko be ma en go koro kendo wachako watiyo gi mano neno ni wamiye ndalo marom nade. Okay. Ng'ato nya chudo dweche 3, ng'ama chielo nya dwaro chudo kata mana higni 2 kata 3. Koro mano bang' kwasetimo nonro iye kanyo to waneno ni ng'ani romo ne gi nyalo ne en kanye to bas to wamiye gima loso dwaro ne. Erokamano. Ere kaka utudre gi jopiny kata local communities gi stakeholders mamoko mar neno ni gisumo rieko gi paro mar bedo kod tiyo gi weche mag teko mar sola e yo makare kokalo kuom mwandu ma un go kaka Sun King? Mano penjo maber kabisa kendo duoko mare ni Sun King Kenya ka kende. Wan gi dukni mokalo 130. Okay. Onge kumoro amora ma Sun King ok yudre. Ma Sun King en gima nigi ji, ok en gima imanyo. En kanyo ma ji 4 king'iyo Kenya kuma nitie sani. Ji 4 kuom ji 4 ka ji 4 ng'at achiel nyaka bede ni tiyo gi Sun King. Mar ariyo, Sun King loso sola ma high sensitivity. Okay. Tiende ni sola ma tiyo gi kata chieng' ma piny ok ni gi chieng' mang'eny. Kaka koro sani koth Kaka sani ni. Obro charge. Okay. Kech gima duong' kabisa tij sola en ga ler. Ok en chieng'. Koro ka chieng' rie koth chwe to ler nitie to pod obo charge. En mani koro koth boduoko speed piny matin. Lakini kech watimo research ma olose gi gimoro ni monocrystalline. Miyo en very high sensitivity solar. Yes. Koro ka ler moro amora wuok to ochajore. Yes, mane gima timore. Okay. Mopogore kod mano, gin kit lony mage kata innovative strategies mage ma useketo ma bro miyo japiny bedo kod yot mar neno ni mwandu mag sola yot yudo, yot nyiewo, yot bedo go. Mano ami duoko ni wachako gi kaka Sun King keto nengo. Okay. Sun King ng'ato ka ng'iepo to chulo kata mana $20. Nitie nyaka Sun King mar $15 odiechieng'. To luore gi nyalo mar ng'ato. Okay. Koro mano miyowa tich mayot. Kendo wachako waketo jouso. Wan gi jouso mokalo 10,000 Kenya ka. Ma ok apani kalo dakika 15 kapok achopo kumoro amora e Kenya ka. Ka ng'ato dwaro Sun King sani to ok kal dakika 15 kapok Sun King ochopo e dhode. Koro jogi tiya e mier. Wamiyo gi mwandu gi betugo e mier kanyo ka ng'ato dwaro timiye gi kama entiere no. Kendo chudo be ng'ato nyalo chudo gi mobile money. Okay. Koro inidhi tidonje simu ni tioro tiyudo mana token. To idiyo token kaka inyadiyo mar stima. To stima liele odi. Koro enena technology ma dhano ng'iyogo. Mobile money en gima dhano ng'iyogo. Mane mwambe waketo mondo tich obed ne dhano mayot, kik obed ni wambe wachak wakelo complication. Ukelo ne jopiny yot mar bedo gi teko. Kabisa. Wach mangima mokalo. Gino kege mage ma uketo mar neno ni sama midhiero mako ng'ato to pod en gi thuolo mar bedo gi teko, nikech yuto kaka sewacho kanyo ji opogore wacho kanyo ni mwandu mag $10, 15 kod mamoko. Mokwongo sama wachako timo ohala gi ng'ato watemo kabisa mondo wang'i ting'eni Sun King en kambi mang'iyo ji te. Okay. To nitiere ga ji mapok no obedo kata mana gi bank account. Koro ing'eni ng'ani kidwa ng'eyo ni to ng'ani nyalo nene nade, tiende ni ibro tiyo gi wang', tibro tiyo gi dhok gi penjo. Koro magi mwatiyogo to seche moko iyudo ka nyalo mar ng'ato dhi pogore kaka piny seche moko weche lokore. Koro wachako watimo ne ng'ato restructuring. Wanya bedo gi discussion gi ng'ato. Okay. Mwago mbaka ni kare gini ka koro obed kama. Koro kare waloke mondo koro ichul kama. Okay. To be ng'amo tamo kabisa wayiene duoko. Kota miwacho ni duoka to waduoko ni
deposit ni Okay. kaluwore kaka ne ng'ato rito taya no. Okay. Ndio. Wan gi lokruok mar futo mar kor lwasi kaka ne isewacho ni ulose gi lony manyien sani mamiyo mana teko mar ler kende oromo chajo panel maru gi betri mare. To wan gi kuonde moko ma samoro en malo, samoro en piny, samoro onge. Kuom ranyisi jomoko modak Limuru kagi. Ma samoro ler ni bedo ga maonge seche moko. Gino okenge mage muketo mar neno ni ng'ani ok obedo gi ng'ikruok e ngimane ma pile ka pile kutiyo gi mwandu mag Sun King? Koro kaluwore gi lony mitiyogo e loso sola gi, betri mare iyudo ka nitie taya manyalo liel kuom seche 36. Koro ing'e ni seche 36 tiende ni kane chieng' onge kawuono obiro matin. Kech Kenya wan gi ber achiel molo pinje mamoko ni wan ikweta. Okay. Koro ing'e ni ikweta tiende ni wayudo consistent sun, chieng' ok lal ahinya kaka kuonde mamoko. Koro ka yudo ler kawuono kendo achaka yudo ler kiny kendo achaka yudo ler kiny machielo cha. Kata ka ne bede no rach marom nade kaka Limuru, Sun King nigi technology ma taya no okang' ne bed ni okonya liel. Okay. Seche 36 mani ing'e ni ndalo 3. Kendo ichaki medo mo ochajo go kawuono gi godiechieng' matin no. Omedre kako sodo. Omedre ok dodhi motho ma ng'ato dong' ni ok nyal. Kendo waketo teche gi levels mopogore opogore. Okay. Koro iyudo ni level mapiny mogik pod nya neno. Okay. To level mamalo mogik mano to koro liel kabisa ma ka ng'ato dwa kata mana somo ama kwanyo kata mana sindan morelo ka no liel mano. Koro thothne ji tiyo gi mod madiere gi mod mapiny. Kamano. Koro ng'ato nyalo diyo kako dwaro kar chuny ng'ama tiyo kode. Kaka idwaro. Ero kamana ahinya. Ng'iso anena e yo machuok. Sun King hie wasebedo kwa winje to mission mare en ang'o mar kelo weche mag teko e yo mayot ne jopiny molo to tich moti e Kenya ka? Ero kamana ahinya. Sun King nigi mission ma kawacho gi kizungu en ni to power access to brighter lives. Matiende ni wamiyo ji teko mar bedo ni ginya yudo ler. Okay. Waketo koluwore gi technology, waketo koluwore gi financial inclusion, kendo waketo kaluwore gi teko mar betri mimiyo customer ka customer. Kech yudo ni mondo ng'ato ng'iew gimoro nyaka bed ni en gimonya tiyogo makonye. Koro Sun King kong'isi ni gini liel kuom seche 10 to konya dhi mapitin seche 10 go. Garanti no nitie maonge ni koro ni pod iwacho ni nya bet ni ne mano gima onge. Kamano. Wach magima mokalo inyalo ng'isowa ni to gin kidienje mage mag mwandu ma un go ne oganda ne region ma koro wawuoyo go sani go kinyi? Koro Sun King nigi kachako gima piny. Okay. Taya miluongo ni Sun King Pro. Sun King Pro. Mano liel mar taya kende. Okay. To Sun King nigi taya miluongo ni Boom. Koro Boom eno liel kende nigi radio. Bas bang' mano Sun King nigi taya miluongo ni Home Plus. Koro Home Plus mano koro ichako donje home system matino nya liel rooms mopogore opogore, rooms 3. Okay. Ot moro ka moro nigi switch ne. Kendo gite ginya chajo simu. Okay. Kendo wan gi Home Plus Pro. Home Plus Pro. Koro Home Plus Pro en onyaliel rooms 4. Okay. Kendo sola ni koro duong' molo mokwongo cha, kendo tache nego beliel gi level mamalo moloyo. Kae wadhi e Sun King TV. Okay. 24 inches gi 32 inches. Kae kiwuok kanyo tidonje Sun King inverter. Koro inverter gintiere power play. Okay. Mane ni inverter mar 600 watts. Mano mi stima kendo mi direct current. Okay. Matiendo nya timo gima tiyo gi sola kendo ting'o gima nigi stima. TV oting'o wifi jok matiyo dala
work from home nyatiyo gi mano kendo inya ting'e idhigo kata kopo ni idhi e camping kumoro tiwuotho wuotha kode tidhi itiyogo. Koka wan gi maduong' mogik koro miluongo ni Sun King Power Hub. Koro Power Hub to en ochakore gi 3300 watts. Kendo to koro oting'a ting'a ot te. Iyudo kisedhi michuoye kaka koro inya ywa stima e ot. Bas en koro ting'o nya ting'a gik ma in ge ot te. Koro i-plug to kichak itimo wiring mopogore. Mana wiring mane odi cha. Mikawo to bibiri mede kacha en hybrid. Koro sama stima olal to odonjo kende automatic maonge gimitimo. Idwar ni en emitiyo kode ama stima ma koro bedo backup ine ma koro iyiero. En gi settings go te. Kamano. Installation ka ng'ama timo ahinya king'iyo Sun King Power Hub no, gima moko ma bende neno ka gima dwaro joma nigi udi madongo gi. Kamano. So Sun King en watemo mondo wami customers wa ber mogik ma ginya yudo kuom tache wagi. Koro Sun King mokwongo ing'e ni Sun King ema loso tachegi, ok wang'iewo tair ng'ato. Koro watimo research, watimo design, waloso kendo wauso, kendo wan ema watimo installation. Kendo waoro ni jok mo olony man gi barupe moyiene gi sheria ma Kenya ema biro timo ni installation, ok ichak imany ng'ato ma timo installation. Ka wach debede wan gi kumiluongo ni service center. Koro service center en kuma ka tach ng'ato okethore tinya duoke kacha mafunde wa ma train olose man kendo ng'ano doggo. En adonjo ti iloso ni tiwuok idokgo. Ka en gima dwa budho matin tibong'isi ni kare weye kama ti ilose basi chak iluongi duogi kawe. Kamano. Service centers gi nitiere kuonde mage koso en single koso? Koro service centers nitiere Nairobi, nitiere Kakamega. To koro customers tijen mana no chope duka man machiegni. Wane mwaneno kaka gino dhie service center madog ire. Koro ng'ato kani oyugis ka ino yugis tidonjo ne duka mo yugis kanyo tiweyo kanyo. Ka en gimi nyalos ni yugis kanyo gi ng'ama nie duka kanyo. To bolos amo bo wiloni. To ka en gima dwani mondo ore service center to ore aora overnight. To chopo kucho tilose tichaki duoke. To gibro ng'isi ni ma duog bang' ndalo 2 kata 3. To kopo ni en gimi losa losa kanyo gi kanyo tidonjo to ng'iyo gi system kama timi mana machielo kanyo tiwuok idok. Kamano. Service makamano uchiwo ng'ato kosebedo gi solar gi kuom thuolo maromo nade? Koro warranty en ga higni 2. Koro ka ine warranty to tiende ni kikelo to okibi chulo gimoro amora. To ng'ama osekalo warranty to okethore tibong'i inya chulo gimoro matin kaluwore gi miloso. To nitie gik mamoko miloso alosa maonge gima ng'ato chulo. Waduogi chien matin. Nitie gimoro manilieko ni lipa pole pole. Kamano. Otiyo nade? Koro lipa pole pole ni achiel kuom yore ma wa kelo go yot ne oganda mondo oyude ler gi entertainment. Ng'ato chulo deposit tamiye taya. Koro kichulo deposit tamiye taya tiwuok gi taya no kanyo tamiyi ndalo 3 miliel go mag nono ma pod iwinjo go mitne. Bang' kanyo koro ichulo ka en mar Sh15. Okoro ichulo Sh15 gi mobile money mari tiyudo token tidiyo mane taya kanyo taya nigi buttons moting'o numbers midiyo. Kisedi adiani to liel. Samo kichulo ok oliel. Ineno. Koro nena chudo. Koro mano yo machielo maparo nego customer. Ni kawuono kok oliel to dini po kichudo. To kichudo tiyudo mana token kanyo gi kanyo. To liel. Bas, koro ni dhi mana mbele gi ngimani. Kendo technology ni ber kech eno tiyo kumoro amora kata kuma onge network. Taya ko los gi technology makata iting'e idhi kode mane bur ka jothurwa moko ma kunyo gold
ni in gi buolo piny kucho kuma onge network to in gi token cha tidhi adie kanyo to chulo to liela mana kamano erokamano. Ang'e nitie jowa moko mawinjo ka gin diaspora samoro winjo wachni to doher no oket gimoro dala kamano. Kaka en mabor no inyalo konye nade? Be nitie namba moro ma ng'ato nyalo goyo mar penjo mathoth nikech samoro twak ma kawuono ni ok wanya tieko weche te? Abo mi namba. Okay. Biro miwa namba namba mar customer care. Wayudore Facebook, wayudore LinkedIn, wayudore X. Okay. Koro social media platforms gite. Untie. Wantiere ma onge ma Sun King ok yudre. Okay. Kamano. Obede diaspora, obede Kenya ka. Ka Kenya ka to dakika 15 kende. To ka diaspora internet. Erokamano. Inyalo gwelo mbui margi bende te yud mwandu gi magin go mopogore bende. Kabisa. Erokamano ahinya. Ng'ato penja kani to bede un gi solutions for institutions? Wan go. Okay. Koro luore gi institution ni en institution marom nade. To odwano oting'ne ang'o. Koro nyaka watim gimiluongo ni site visit, watim assessment. Waneno ni gik ma jogi dwan mondo obede sola gin ang'o. Kore ma tiyogo mondo wane ni ng'ani timie betri adi, timie inverter adi, timie panel adi. Kecha nyamiyo ng'ato kata panel 50 gi betri kata 10. Koro kasedonjo institution tang'iyo, then wamiyo gi program michulo mos. Koro gibed ni gidwa chulo mos, gidwa chulo piyo. Mano wan gi nyalo mare. Okay. Erokamano ahinya. Sa 2:26 mar okinyi koro Mwajwang. Abro yawo line masimu kaka dibedi in gi penjo moro amora isetiyo gi mwandu mag Sun King Solar mopogore inyalo miwa mbakani. Sigandi ni osekonyi nade? Isetiyo kode kuom thuolo maromo nade? Sungunu anena, dhialnu anena mwandu mag Sun King ka in jalo mosetiyo kodgi e nyakalondo mar Ramogi FM ka okinyi makawuono. Namba en 07222009997 070 Mago duto te gin nemniga mag studio kanya kwa Ramogi Jwang ka en kanyo saa 2 okalo kod dakika 27 mar okinyi. Ma en Ramogi Baraza wendo mara wuok e kambi mar Sun King Solar. Elisha Adi wuod kano ma en country business leader mar Sun King e Kenya ka nyakwa Ramogi Jwang. Namba en 22954 SMS ichakote marina Ramogi. Bende kinyalo dhi e X, Facebook One Live, YouTube bende Ramogi FM One Live e show makawuono ni kachiel kod bende nyalo bolo mapenjo mari kachiel kod experience mari matiyo kod mwandu mag Sun King Solar. En sario gi 27 mar okinyi masane. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 19 dwe mar adek higa 2025. En odiochieng' mape biro gabore higani kod ndalo 287 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2008 emane mane jatelo mar Cuba migosi Fidel Castro nogwe tao. Mano notimore bang' ka nosebedo telo kuom higni 49. To e pacho kaendi odiochieng' machal gi kawuono higa 1954 emane oyiere migosi James Orengo kaka jalup jakom mokwongo maduong' bura mar Ford Kenya. Be ing'eyo? Beng'eyo ni kok dhano en achiel kuom fuoni ma ok ti gi muya maler kata oxygen kowuok e remo. Mae en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mokur mara Premium Kavagara en mogo marachar manyiso ni olose kod bando mabeyo e alwora maber. En mogo ma itiyogo matin e dwalo kuon. Oyot tedo kendo en mogo ma ok mok e lwedo. Mogo mara Premium Kavagara en mogo mopuodhi kod jogo mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu ma pacho ka mong'ere gi KEBS. En mogo maber gi ngimani. Inyalo chame kod kit chiemo moro amora, obed alot, omena, rech, nyama choma to kata mana nyasi moro amora. Yud mari kawuono e Search Enterprise
Limited e Kisumu ka ywa telephone mar 0727222352. Kisi discount masogo ka ywa telephone mar 0798931538 kata Jewel Wholesalers Kisumu ka ywa telephone mar 0722822103. Binedo mari e duka madongo kata supermarket mag Naivas, Quickmart, Shivling kod KTS. Mondo di nyanango kaka skizatun mari D*812*784 hash. Pendo moro biroka, chala tenonya diana, anzi moro biroka, chala tenonya uya, de moro biroka, chala tenonya diana. Mondo di nyanango kaka skizatun mari D*812*784 hash. Jowetena, winjuru, nitiere pogruok e kind keto mwandu kod timo kungo. Pogruok e kind tiyo kod siling 100 aoyae kod tiyo kode e yo makare, yani kungo. Pogruok mar dwaro gimoro pile ka pile kod yudo gimoro pile ka pile. Pogruok en Zidi Money Market Fund mokel kod M-Pesa ma en yo mayot kendo manyien mar keto pesani e yo ma onyuolrego pile ka pile. Kungo kochakore siling 100 kende e M-Pesa mari mondo iyud nyenyo pile ka pile. Inyalo golo pesa sasa ma idware maonge pesa ma ijuogi, yani transaction fee. Dhi nyime gi kungo, dhi nyime gi yudo nyinyo pile ka pile, dhi nyime gi dongri mana gi M-Pesa. Donj e Zidi Money Market Fund kokalo M-Pesa app kata di *334 hash. Weche kod chike mantie nyaka lu. Zidi. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await on Citizen Duka and Quickmart. Get skuma at 25 shillings from 35 shillings, spinach at 25 shillings from 35 shillings, and carrots at only 109 shillings from 120 shillings. It's simple. Dial *487*5 hash. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket from any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discount. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Maramogi Radio Ramogi, Karchunjaluo. Ma en Radio Ramogi Karchunjaluo, ndamo 107.1 FM Nairobi ka, gwenge maga Kaluo, Siaka Baba en 9.4 FM, Kisumo 107.6 FM, Homa Bay en ndamo pro 9.0 FM, Migori 9.5 FM, kata 9.8 FM. Kane gwenge mag Kisii, Narok bende yudo kanyo, kata kedi Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu kuonde moko ibiro yudowa, kidhi gwenge mag Holo mar Okak machalo Nakuru County kod alwora mare, Laikipia bende rapim mar 9.4 FM, ibiro mako Ramogi FM malera nya. Kain ka dhodh nam chumbi, Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu en 9.2 FM. Bende one live e Facebook, live e YouTube, Citizen Digital App view sasa, kachiel kod bende online www.ramogifm.co.ke. In gi penjo mane Sario gi 33 mar okinyi. Ma en Ramogi Baraza, chenro mosenwa kanyo kod kambi mar Sun King, ma bende kelo ni solar solutions mopogore ma inyalo tiyogo nyakwa Ramogi Jwang'. Sama chieng' rieny ibiro tiyo kode, sama koth chwe pod ibiro tiyo kode. Ywak moro ma jowani go, one off grid nikech weche mang'eny. Sani koro wago riti nyakwa Ramogi Jwang'. Kata kamano, samoro nyalo bedo kode to frequency mar lal mare, kako lal, nyalo ga chido chunyi to kare ber mare to en mane. Mae momiyo Sun King koro biro mar miyo mayot ahinya mar bedo kod teko kokalo kuom mwandu mopogore ma bende gin go. Samoro in gi nyaduka ni moro, in gi children's home moro,
abro penjo wendo ni to bende gin gi commercial go, samoro in gi sikundi moro kanyo, inyalo konye yo machalo nade. Samoro ido tenda gi sirikal mar county, idwa ni gur kata moko mag chirni ka, be ginyalo konyo e kin mamoko mathoth. Magi duto gin penjo ma bende biro nyedhore kawuono e Ramogi Baraza. Wendo mara en Elisha Adie, country business leader mar Sun King. Wawuoyo kode okinyi ma kawuono. Penjo mari en mane? Maramogi. Oyawre? Oyawre Victor Tino Makajuma. Oyawre jatenda machiegni? Benson Ovili japicha. Benson japicha machiegni. Koro mokwongo apenjo wendo ni to e weche mag Sun King. Yes. Yudo ka ng'ato osekawo Sun King. Ma to odwaro ni mondo tempa gi gini mondo gol system moro ma detect malipo mdogo ni. Mondo mi koro ti kode ma ok ochule. Gin okenge mage magiseketo to ensure ni gigie. Gin keyword ma ng'ato ok nyal tempa go mondo gol gini. Mar ariyo. Yes. Sun King sani waneno kaka koro stima be dhi koni gi koni. Gin kambi kaka mar Sun King. Dibed ni to stima koro gwenge ni kanyo gi e yor ohala. Koso gin majiwo ni stima bende dhi adhiya mbele to Sun King bende bedi to mogik. Sani waneno ka kembe mag malipo mdogo gi osego okang' nyaka simbe mag ong'we yamo. In kaka Sun King to kaneno ka gin gi ong'we yamo, gin gi chenro mage mondo gin be giginki e rang'iny machal gi jomoko bende mosegik e rang'iny gieki. Erokamano Benson Owili japicha kaniranen. Maramogi? Alo biyo jai. Oyawre. Anyanga mako pia wudu katuma wuda rojo wuod. An kod penjo. Yes, Anyanga. Ndum mar Sun King ne arwa penjo chieng' moro na ng'ayo disip na moro be nyiewo tayo. To kosebi nyiewo tayo rudi kopany ka. To kubiro go to tayo no omilo to tayo no lal. To kodwoko ne ng'ama uso to kodo ni tayo no ok owil. Ang'o mi ok wil gi kopone gikethore piyo kapok otiek chudo. Namba ariyo. Yes. Awinjo kowacho ni tiyo moro mar room. Ni tienga manong'io man gi TV chuda to kopoto poma ka jogo biro omo ang'o me jogo ok migi notification moro ya kata kita ni chudo tami ikiki miche mokare mondo kuba giduogi kawo nokawo nyaka gi TV temo ng'ano dong nono pesa ta bolal da giduog pesa ta kata ka gikawo girgi. Okay. An go katuma ka. Erokamano. Wuod kano Elisha penjo ntika. Mano ground wuoyo. Aero kaka ground ber. Kendo Victor ayudo ka jogi winje ahinya mano ber imbitiyo tich maber. Whatever. Koro Benson owacho ni kaka technology dhi. Koro kuom technology nyaka timne advancement. Koro Sun King kaka nawacho ni wane mwaloso gigi kendwa wawuon. Wan gi group madil gi fraud and enforcement. Koro sama rieko mar dhano medore, Sun King be medore kendo watimo upgrade mar systems wa. Mondo seche te kata virus gi antivirus ntiega. Koro mana kaka tuo dhano, technology be nigi tuochege ma kotimore to nyaki advance. Koro watimo upgrade mondo wa make sure ni onge sama gigi inya kethi. Stima gi solar ing'eni onge kaka achiel nyawe machielo. Kech mokwongo stima ong'ere ni tiyo gi koth. To koth ing'eno ok bi pile. Chieng' to biro pile. Koro sole manyaki bedgo pile malo kata mana stima. Koro onge chieng' ma kati ywa stima machop kanye. Onge chieng' ma ibo wacho ni kori romo kech ka chieng' orieny ma dams odhi piny. To koro en mana power rationing. Kindaruma koduono duona ni wan gi chandruok. En shida maseche moko piny mangima Kenya te onge stima. Ting'eni chieng' gi battery ma Sun King mi assurity ni in gi stima pile. Simu be Sun King uso. Sun King uso ma Bwana Benson kwange mana kume ntiere wauso Infinix, wauso Samsung, wauso Tecno. Mago wan go. Koro wabochopo ire. Amon odhi e duka man machiegni kode.
Anyango wacho ni boom neno kethore. Wakwayo ni mondo kanyalore to odoge e duka. Nyaka be ni nentie achiel ariyo mano ko owinjore maber. Wagone mos. To adwa ni mondo odoga gi boom no e duka. Mondo ngiswa mana ni duka mane mondo wakonye. Adwa na mede penjo moro iye kanyo. Kamano. Thothne kinyiewo electronics nitie gik moko ma kit kethruok moro mako bedie e thuolo mar warranty to yot mondo okony ng'ato. Gin ang'o ma kapo ni ng'ato nonyiewo gimoro kaka jale makoneno to kata koduoko to nyalo konye to kata kapo ni okethre lwete to en gima ok nyal konye. Erokamano ahinya kuom penjo no. So Sun King ng'eni emoloso gigi. Koro onge gima ok onyalo loso. Ochakre motherboard, odhie hardware, odhie software, mago gik ma wan go in-house te. To en mani koro ng'ato wach ni okawo taya to dhi otoyo. Koro ng'eni kitoyo mano koro ok wanya wacho ni kambi bochung'ni. Waboloso ni lakini bochulo gimoro matin. Owuok e duka Rodi Kopany. Ndio. Oyudo accident gi pikipiki. Mano matin no tata okethore. Koro mano hawi marach. Kata kapok ochako tiyo gi mwandu. Mano hawi marach kech ng'eni koro kethruok ainano. Koro mano bedo ni ok wanyal luonge kaka manufacturer's fault. Kech debe ni nitie yo mwanya geng'o go mondo kik gibedi ni ginya kethore kamano. Deber lakini Sun King olos makata kogore piny e mita achiel nyaka piny ok tore. Nyaka obed ni en impact mapek ma miyo gino kethore. Kamano. Penjo mare mar ariyo. Wach mare ng'ama nokawo tayane ni waboluwo odhi nyaka gi TV. Kech chudo onego be ni oganda konyo kambi kaka kambi be konyo oganda mondo watem mondo wachudi. Kopo ni olewo to nitiere agreement manu wawinjore ni chakre chieng' makama nyaka chieng' makama onegi chudi marom kama. Koro kokalo ka to nitiere messages mioro message dhi ire to parone igone simu parone machop kuma ng'ani biro nyake dalane. Ka samoro ka ok winjruok obeda moko chudo lakini watemo mano bedo ni en last resort. Okang' mogik makoro onge machielo madang' tim. Samoro ng'at manyocha okawo mwandu tuo goyo. Koro cases ma ok nyal kata mana chulo kabisa. Koro wang'iyo ga kech wan dhano ing'eni gigi wauso gi anyuola mane igweng'. Koro ng'ato bobiro ni kes ni to en kama to wambe waneno ni ka en kama to winjruok moro nyaka bede. Ok wan jok moko mani koro wan wang'iyo ohala sana to wan social enterprise makoro kata ka ng'ato thoe titho makori niya koro wan very very conscious kech mane mission wa. Erokamano ahinya Anyanga mak Piyo Jegogo Katuma kod Benson Owili japicha Maramogi. Oyawre machiegni. Lawendo. Okaw mos. Apenje kamae. Sari tinde johand black ng'eny. Kara idinyo Sun King ni duka. Be nitie special logo moro ma giketo kanyo ma ng'ato ne ni ma original. Kech ng'ato nyaka akawa samoro amora to ndiko ni Sun King. Koro logo moro be nitie kanyo ma ng'ato nyaka ndiko ni original. Maramogi. Hello? Oyawre. Anya Victor, kiu naona Ruby. Wan kama bere nyetelo. Ma, tiwo gi Mark, aluga Japeng. Mark machiegni? An kama una Boomsay County. Kata yenze telo ni yani? Yes. Kari ipo na sipe po kodegi. Ba chudo maber boru na kama bomba chudo maber boru mo. Keno ng'ato convince kwa dia akawo ta kambi moro machielo. To kambi no chudo no bedo marach mokatieko. Adonjo arias. Anyalo duogo kendo irgi koni mondo kendo gikaw gimiya taya moro. To nikech nengo bedo marach e kambi machielo an ga opita CRB kata ngara ka kambi machielo. Nyalo mona kepu kendo kon to contract maber ba chudo batieko. Oyawre.
Oyawre Victor. Machiegni telo. Ma injini Odis Matongo, wora Lego Sanda Ulawe. Machiegni wuod Sanda Ulawe. Pinje mapenja niya. Yes. Sani job opportunities ni piny Kenya ka. Koro pono na gombo moro mondo mi jogi abende imiya kata kibarua matin. Gichula mauso kose gichula per month. Okay. To mar ariyo pono na kawo to yako kethre. O dak fundi ma wani gwe ng'ok nyalo loso nyaka dhi mani ofis kesa moro kuma ai bor ka ofis nitie. Erokamano mar Road Lego Sanda Ulawe. Okay. Maramogi? Hello, Yawre? Victor Yawre. Oyawre machiegni? Mae rada ke Peter Nduto kwa jima wigo. Peter Nduto machiegni? Gina charo kama. Kana akaw taya. To taya ne akaw taya kami akaw. Nitiere kaka jogi ikaw taya ne koso an mana akaw taya dan mato. Okay. Nomor ariyo. Ka ng'ato okawo taya to chule wang' sa. Be nitiere kata zawadi moro kata kaka inyalo gone erokamano nikech ng'eny nitie gimoro manyalo jiwo chuny ng'ato. Okay. Koro duoka ne penjare go ni ka koro akawo taya to adhi atho an makawo taya tamadhi atho. Sawa, erokamano ahinya. Adwa ne duoke penjo ma yawuot duoge. Okay, nyaluo nyaka tulo penjo. Awinjo kendo erokamano ahinya. Kora bochako gi nyaka tolo. Yes. Ni Sun King tiyo gi technology ni chule gi M-Pesa. Kendo oketa paybill number marwa. Kendo tiere service number miluongo ni star 305 hash. Okay. Koro kidiyo star 305 hash miketo account number. To duoko ni. Koro onge kaka machielo mopogore gi mano nya bedo ni en Sun King. Okay. To wasetemo kabisa kendo pok waneno Sun King ma fake. Okay. Koro kan tiere to nyamiyo wa thuolo mondo wane, lakini en gi surety gi star 305 hash. Okay. Mano confirmation code. Okay. Okay, mano confirmation code. To kong'inene gi wang'e to nyalo ginang'o gang'o ma koneno to wacho ni ma en Sun King original. Koro logo mar Sun King ni e Sun King. Okay. Codes ma kikod ma imiyi kidiye Sun King to nego be no liel ma green. Okay. Ma kopogore to ko biliel. Okay. Aya machielo en ni Sun King tech. Ki go e piny okotore. Mano gima duong' kuom gigi. Koro ng'eni ng'ato koloso mare machielo neno kotore to nyaka ichiji. Ni ma to mane. Okay. Mark Japeng. Yes. Noti agone erokamano kuom ng'iewo Sun King motieki. Mana gombo mani machielo manokawo manodhi okawo kumoro nono nego chako kawo mane Sun King ka. Lakini warwake kendo wabiro ng'iyo ni to nweng'o ne ginyalo ne chal nade. Okay. Samoro noringo dhi e gima pek mohewe. To samoro ne dwaro ni mondo miye marom kod nikech Sun King grow mos mos. Okay. Wagolie matin kendo waidhie machielo. Kendo kaka imedo kawo machielo e kaka wamedo mi discount. Okay. Koro warwake. Chal kaka babe no penjo kaka bengi timo. Sama ng'ato o default kamoro to be ok nyal yienie kendo. The system makamo nitiere e pauni. Mano nitie. Okay. Koro ng'ato ka ng'ato wang'iye kaluwore gi nyalone. Okay. Kwisebedo listed kocha to koro ing'eni in ng'ama piny osego alama in galama. Lakini pod wawuoyo wang'iyo samoro nitie gimomiyo notimore kamano ma halino samoro oselokore. Okay. Okay. Ng'ama chielo penjo tich. Sun King kaka seng'isi nondiko moingo dhano 10,000 Kenya ka. Ma use mier. To koro kaluwore gi tekoni gimiuso emichuli. Okay. Kendo Sun King e piny ngima en achiel kuom kambe ma nondik ni best place to work. Tiende ni mane e kambi achiel kuom kambe mabecho moloyo. Kaka an asetiyo ka higni 10. Koro ng'eni higni 10 ng'eny. Sani adonjo 11. Tieni en kama ber. De ok ber dasewuok. Koro warwake kopo ni en gi barua to sunking.com niga gi opportunities moketi. Okay. One kaluwore gi gimosomo ang'owa
to obi oket CV ne kanyo to obi e interview. Okay. Ka ng'ato ni mabor gi duka, agent mar Sun King timo tich mar kawo tachi to tere duka tilosoni to duokoni. Koro teka no ng'e ng'ama nousone. Kik obed gi luoro, odhi to mi ng'ano kech jogi ni anie kodwa ei anyuola ka. Onge ng'ama mabor. Koro imiyo mana ng'ama odak machiegni ma kata ka ng'oromo godhiambo to duogo ni aselose endigo en ka. Kuom bahati marach, tho en gima lich. Ka customer tho, to Sun King nigi policy. Ok wa maga family tire. Wa cancel loan modong no te. To wawene family mar ng'ano, taya no mondo gidhigo mbele, kech ok apani nitie ng'ama degombe ni ngimane orum. Koro mano kuma Sun King konyo go oganda. Kwatieko taya, ne jomo chudo. Ng'amo chudo piyo piyo, wamiyo discount. Samo kao tache maluwo mano. Luore gi gima ng'ato dwaro. To kitieko, bed ni nitieko boom, idwaro TV wa yieni. Ibed ni nitieko home system, idwa dhie boom, wa usoni. Koro teka ni ng'ato wuoke machon to dwaro machielo. Any follow on, walungo gi ni follow on sales. Wayie, tuwami gi discount. Kech gima sola konye ngima dhano ng'eny malo zawadi minyamiye. Ni koro atieko koro miya kalam moro kata kofia. Ting'eni ka iwuoke mapiny, tateria mamalo. Tiende ni savings milose anyuola e dala ni kanyo ame yodi kanyo. Konye timo tije mamoko mang'eny, obede chulo school fees, obede ng'iewo chiemo e ot, obede ng'iewo yath moro. Koro mane dwani mondo gando ng'i moloyo gimimiyi ma ok dhi konyi moloyo saving miloso cha. Kech kisechudo mitieko, dong koro en mari. Tiende ni golo garama mar stima, samori golo garama ni mar chajo simu, iwuok idhi gi simu e center, ng'ato wilo battery, ing'e kaka weche bed ga oko kuondego. Kamano. Kamano ahinya. Jackton Oula, nitiere gima iluongo ni upgrade kisetieko chulo Sun King product. En ang'o ma ging'iyo nikech adware to gitamae? Mano penjo maber. Sama otam ng'ato e upgrade, tiende ni nitiere kaka ng'ani nokoluwo yor chudo. Nochudo kodeko, ama nochudo ko obudho kapok ochudo kendo. Kech ing'eni taya kako olose nonego chule kama, to gowi chabo goni ni kichule gi muda marom kama, to kitieko timi machielo, gi nengo mapiny. Koro en tiende ni obokepo gi nengo mamalo. Koro en discount ma joma nochudo maber ka yuden koro konya yudo. Mane awi marach. Lakini kama manyien mokawo to chulo maber, kendo donjo mane jo discount ka. Kamano. Oyawre maka joma, koyie iketnwa chudo mag teche kochakore matin nyaka maduong'. Gima ng'eyo ni kuoto tin kae nikech kata obed agent mar gweng' to pesa ok gimul. Chudo te ni e paybill mar Sun King. An edu mekwa nene kamano. Kamano ahinya. Steve Oburu mani Uyaw Beach begin kod paro kuom miyo customers loan mar pesa. Ong'wena Elias Musna Wendo to penyna gone to gin customers adi kata kuonde magiseduoko ne customers pesa mar deposit koso mano to koro en mana bero kambigi mar Sun King no i radio kanyo. Penjo machielo, japuonj Odongo Amach, ere tudruok magin go gi derivatives ma obedo packed e box mar Sun King mara ne okethore to onge agents. Machielo kaendi oyawre Wood Juma, an ahero Sun King kendo products gi beyo sana. Gin gi portable radio moro moriwore gi taya. Leradua radio margi ema wawinjo godo Ramogi Radio dala ka, kendo ng'eny kata e gweng'wa ka sawa. Yie kodgi tiche ma gituona ma kata tim kodgi application mang'eny maromo nade. Billy from Nairobi ywak kamano. Maka joma oyawre. Adieri an asetiyo gi mwandu mag Sun King kendo ayie kod wendo kabisa. Samuel Ngala eno yoka ni sola michulo onge ohala kaluo
ya ote chakolal kendo chakinwa na ote brosome Nixon umoja gonka ni nyawita komaro kwacho ni vyoje penyna jalony ni to kadipo ni ng'ato okwalo sola na mar Sun King kasa tieko chudo ikonya nade. Penjo mogik Victor jo Sun King go sani okelo gimoro ni you swear ka idwaro nyiewo gigigo. The swearing in session is captured on video. Ipenji penjo mag kudo wich kendo keti neno ka jadhier malich. I've sworn never to be subjected to gima chalo kamano. Do they feel ni gin gi market sana koro customer chalo negi otiyo gi dhok moro ka ogudu jambuye ka wuok e wasoke dong. Lere wachno ng'ato ka video mare to nitie kit penjo moko mupenje. Sia penjo ni an kod boom to chon ne obetie momiya mondike nying ng'ato. Nomiye boom mondike nying ng'ato. Ma bende nigi manya timore to kapono timore ikonyo ng'ato nade. Okay. Saa 3 odong' dakika maromo 5 kende. Waduogo tuolungo weche. Revisha gi KCB mondi winj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondi yud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondi ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Green Life Crop Protection Africa Limited kelino yadh buya mar Governor 580SC. Tik buya puodho ka itiyo kod yath mar Governor. Ober ahinya rakruok kod buya puoth bando kod niang' matindo kata orowe. Governor ber thiro buya mapok oti kata moseti to pod tindo. Inyalo tiyo kode tok pitho kata ka isepitho to mana ka koth ochwe kendo lowo pod nitie kod ng'ich moromo. Kata kind jumba 2 kod jumba 3 tok pidho bando to piny ng'ich. Mano miyo chambi dongo ma onge koso chiemo kata ndhadhu mowinjore kodgi. Ruya Pima 250 ml kod pima 20 liters kasto igoye ma okwako wilo kata cham duto. Oyudre Agrovet mantie machiegni kodi. Ne mathoth you toll e number 0743086247 kata 0742508514. Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth. Ami thuolo mar duoko penjo gi mondo walung' odong' dakika moro mang'wen kende nyakwara mogi chopo kanyo saa 3 mar okinyi. Saa 3 mar okinyi weche manyien kod Vincent Otieno. Erokamano Victor. Koro antie kwayo mar ni mondo wawache product mag Sun King te ging'eny ma wanyamana mulo mabor achiel. Okay. Kaka boom na wacho ni chulo 450 deposit to pile en siling 20. Okay. Pro pile en siling 15. Sun King Home Plus mano ng'ato chulo 950 pile siling 30. Okay. Home Plus Pro ng'ato chulo 1200 to daily ichulo second. Okay. Ichulo 40. Okay. Kero odhi adhia kamano nyaka maduong' mogik michulo 25,000 mano inverter. Okay. Koro ichulo chakre 25,000 kaluwore koro teko mari. Okay. Lakini kuom ng'ato ka dwaro mang'eny to nyago aga namba mar customer care kiani dami namba na ng'ato penjo. Okay. 0709 474 333. Mano koro nyayudo koro wapenjo manin kanye kama to dakika 15 to wasechopo iri gi gimidwaro. Refunds wa refund customer. Okay. Mano amiyo ng'ana dier ma kopo ni ntiere nino kodwoke to podo nyatiyo gi namba ma agolo kanyo no mondo kes nino wang'i. Okay. Wan gi partnerships. Devabit en achiel kuom partners wa. Koro wauso kendwa wawuon kendo wachako wauso gi partners. Okay. Ndalo moko ne ntiere Joaneka Fund uso Sun King. Koro moko jok matiyo kech piny duong' to yelach to jiman gi dwaro beng'eny. Koro nyaka wamakre gi partners. Okay. Koro shida ka en go to ng'at mano uso ne Devabit ok oyudi otera gine duka mar Sun King machiegni kode. Okay. Tich to mana kaka piny en tich luwore gi experience mar ng'ato gi gima ng'ato somo. Koro Sun King iluongo ni equal opportunity employer. Okay. Ok team discrimination of any nature. Okay.
Koro ng'ano ko apply to omeda loso barupe mondo obi oyud thuolo. Okay. Ka happy ochopo maber to pod bro mana donjo. Samoro o apply to idontie joma nigi experience moloy. Okay. Kokwale gir ng'ato to wayude gi ng'ama chielo to wabro manyo ng'ato. Kech kikwale tichudo to wabo ng'eyo. As long as no bedo reported, no kwale. Okay. But koro koko bedo reported to samoro ng'etek. Okay. Kech inya ng'iepo to ng'ama chielo konyi chulo. Okay. Video maya en achiel kuom technology man wakelo. Okay. Kech seche moko wadwa ni mondo customer bed ni nya timo gik moko kende. Koro kar mondo goni simu kaka chon nigo simu gi kizungu kata gi Kiswahili. Ka in dala tinya wuoyo gi dholuo. Koro ok ni watimo ne swearing in. Wan wakete mi bed ja Masai, bed ja dhok mane. Tiwacho gi dhogi kaka ing'eye gi nengo. Koro artificial intelligence technology ema winjo gino bas koro mondo wami dhano thuolo. Kech samoro ng'ato wacho ni yawa nawinjo ok awinj dhok ni. Ng'ise uru gimanye na jaluo. Koro wan gi technology matiyo gi dhok te. Okay. Yes, koro ken swearing in kaka ng'ano luor no. Kero kama na inya. Kamano. Sana no ko ng'adwa kaendi Urkano. Wach mari mogik minyalo we godo jopiny. Awe jopiny ni Sun King en kambi maber. Kendo wakwayo ni gimed miyo wa support. To wambe wamiyo gi assurance ni wabro dhi mbele miyo gi quality, warranty and durability. Ero kama na inya. Nyakora mogi mane mokelo giko mar twak gi sani ma ben no seno kanyo kod kambi mar Sun King. Namba mar customer care gisichiwo kanyo. Koro ti kode mar yudo konyruok ka idwaro mwandu mag Sun King. Nyakora moga jwanga. Erana kionge paro mege mawazo gikuyo lichni bibuta wari singo wa mama ya kililia nilio berana bibuta wari singo wa mama ya kililia nilio berana. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Jackson Murugara koridhirwa kodiochieng' makawuono kaka jadolo maduong' mar din Jokopere Diocese ma Meru. Maen bang' kane osechamo mar apisi lemono e alap ma Kinoru bang' kane ogwale gi jadolo mar Our Lady of Consolata Shrine. Kabende koro en mobiro bedo ka otayo chenro mag alama mabiro bedo katimore e kaunti ma Meru, alamno endo mar Jokopere. Monsignor Jackson Murugara, having been appointed as the coadjutant bishop of the Catholic Diocese of Meru, will always be faithful to the Catholic Church and the Roman Pontiff, our supreme pastor, the Vicar of Christ, the successor of Blessed Apostle Peter in the primacy and the end of the College of Bishops. So, help me God. Jatend piny Kenya William Ruto roko kony mawuok kony e sekta mar weche mag thieth ma ibiro miye kawuok e piny mar Netherlands. Maendi nyowacho e kinde bende nyorwako Kingi William Alexander gi Queen Maxima e paroch mar Meru County ma Nairobi. Nyasa bende ne oyuore gi jatend duond buch siasa mar ODM Raila Odinga gi jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki. Bende e kind jotelo moko mano yuoro nyasi makamano. Beyond business, we deeply appreciate Her Majesty Queen Maxima's commitment to pediatric oncology with the Princess Maxima Child Oncology Center at Moi Teaching and Referral Hospital standing as a beacon of hope for many. Piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo bad migawo mochung'ne weche mag pi ochako chenro mar gundho kar pi ma Olago kata Olago Water Project kaka yo mar ting'o malo weche mag keyo pi maler e gwenge mayudore e ward ma Central gi West Sakwa maduto ni kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Jofwambo marwa Georgia Molo gi ler mathoth e wachne kowuok e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo kinde mane otelo ne chenro mar chako kongo pi ma Olago noero mabiro muonyo siling milion 50, Gavana ma Siaya James Orengo nofulo ni gidwa neno ni chenro mar pi ma Olago noero okongi duto kochakore kama igoye pi nyaka e kor gwenge. Wadwaro ni mondo watim major rehabilitation ma ok ni pump house ka kende to nyaka kuonde ma pigni dhie te ma phase 1 mokwongo wadwaro walos kae mondo kik wabed gi chandruok ma pi at the intake point. Wating kamogere pump house jamalo
mondo kata ka nam opong' to kik machine man kanyo kethre. Koro ibiro ting'e malo mondo waket a new pump. Oluwo ni mondo gigeng' wach mar onge mar pi ma kinde ka kinde, gidwaro ni pigno wang'ni obi obed ka igoyo gi teko chieng'. Mondo wabed gi fluctuations wadlor gi ma waziri Oduol wacho, Professor Oduol, mondo watim solarization. Solar sani pek, kidhi kamoro kata China, tinyalo yudo kamoro marom kata gi leke Nyaboli ma en na solar panels moket kanyo, iyudo generation ma electricity wuok e wach ma solar. Omiyo wasepimo, solar bende bedo modernized. Sani batteries mabiro ok en madongo kaka chon, solar panels moko madongo ma unenogi. Omiyo wadwaro ni mondo ka obed solarized. Notene gi jatend migawo mar pi e kaunti ma Siang'ire Jacqueline Oduol, manosingo ni gidwa kongo chenro mar pi ma Olago noero magiketo dundu motegno. Achiel kuom gik mane chandowa ne the key challenges that we can confirm that will no longer be challenges and we shall have water was one, frequent pump failures. Koro kidwa ni mondo go pi to wayudo ka pi koro ok nyal chopo eyo makaka ne wadwaro. Kendo kawuono waketo pump ma pipe mabiro bedo manyasani ma en gima ok nyal bedo kalokre mamiyo ji bedo gi tich matek e wach pi, kendo ok gibedo gimoro mabiro bedo kosiko kobas, kendo gima biro bedo ka ok konywa ahinya. Ka maneja mar kambi keyo pi e kaunti ma Siaya Sibo Wasco, Medusa Isaiah Dipo, to nyiso adieri ma en godo ni Kongo noero biro bero yoregi mag keyo pi. Gavana erokamano kuom paro josakwa biro nika demiyowa konyo dalawa by increasing our supply. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi en ni obila e kaunti wa Migori omako ng'at achiel kanyakla kod ogunde maromo 14 kod nus mag njaga manegogi nyalo romo milion 12.9 e gwenge mag Hispania mayudore Kuria West Sub-County e kaunti ma Migori. Komanda mar obila e kaunti wa Migori Francis Nguli ne oyango wach ne kolero ni achejno ma en ng'ama miyo sani prodine tesendo obila ka koro ibiro chwale nyim Odelo buche bang' kanyo make tok yudo maling'ling kawuok kuom jopiny. Komanda mar obila no ne opuoyo mokalo jopiny kuom ne chiwo lipodno ne obila mabende ne okonyo obila e mako achejno mane owuodh mana kanie ode. And we succeeded in impounding in that house 14.5 sacks of cannabis sativa, that is bangi. We were able also to arrest one suspect who's been processed through the DCI, should be appearing in court. This large consignment, which has a street value of Kenya shillings 12,960,000 shillings. Bende ne owacho ni apisa mag obila mag kaunti ma Migori sani koro keto maino margi mar rakore kod jogo mosebedo ka chwalo ohala mag uso yedhe omero ji gwenge makono, ma bende owacho ni nyaka sani odwa timo newa. Osingo mar biro neno ni jogo ma itudo kod ohendni ma kamago omaki ma ochwe utere Odielo buche. I want to applaud the officers of this station together with other officers from Ngao and well-wishers Kenyans for the good work that they are doing in our county, Migori. You can see the kind of damage to our children, to other innocent Kenyans. So we are very much alert, and our surveillance will not be limited to only Sibania but other parts Migori County. Komachielo en ni oganda jo Kenya sani yuago pek mar ngima ma oidho makoro chuno moko kuom jonyuol e pacho ka donjore e tije moko ma saa moro ok ber mana ni mondo migi yud yo ma ginyalo chopo godo dwaro mag nyithindegi. Ma en nikech jonyuol moko ahinya to koro mago mawuok kata mayuto gi nok oserem chopo dwaro mag nyithindegi machalo kaka miyogi chiemo, terogi e weche mag skul kaachiel kod miyogi chenro mag thieth e yo makare. Gomba serikali ifanye juu chini iweze kujimudu mambo ya economy. Wa Kenya wanataka development, ni kazi, ajira ipatikane. Kama ni kiwanda inajengwa ama ile mzee inakuwa expanded, ajira inapatikana. Watu hawezi kula jiaza, kwa kata Jonyuolgo bende ywak ahinya ni chandruoge makoro gikadhe omonogi siro som nyithindegi e yo makare, ka bende giwacho ni nengo mag buge kod uniform
sani odhi malo makoro ok ginyal siro som jopuonjre e yo ma olong'o. Kabende familia moko to koro midhiero mar koso omenda osemono nyithinde gidonjo kendo koro dhi nyime kod somo e kuonde tiegruok ma opogore e pacho ka. Watoto wanafukuzwa shule, hauna pesa ya kuongeza shule, mwalimu hataki kujua. Kutoka hapo akili yako ama unakuwa na kitu inaitwa stress ama depression, high blood pressure. Hiyo ndio mambo ambayo inadhiri ama mazingira yetu. Kwa hivyo tungeomba serikali ifanye juu chini iweze kujimudu mambo ya economy. Ninajua kwamba economy ikipona hata mili yetu na akili zetu hazitapona. Kama moko to yudo chenro mag thieth koro bedo negi matek nikech onge mar omenda. To kaponi giyudo kata pesa moro matin to chuno mondo mi koro ginyiew yedhe mane dukni mag nyiew yedhe ka chenro mag thieth ok ginyal yudo yo makare nikech onge mar pesa. Mimi nikigonjeka na mtoto naenda hospitali, unaona hata usaidiki kwenda chemist ndio chipa, hali ya maisha iko juu. So unaona at least alikwenda chemist juu unaona ukienda hizi hospitali kubwa hakuna usaidizi. So unaona hata unapanga line, hata ukienda kupanga line unaambiwa hakuna dawa, unaambiwa ununue. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gikanyo nonya kwara mogi mochope giko mar mi weche manyien adimba kane gin mago matuche kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche moko manyien adimba. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Radio Karchun Ramogi. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, kaintie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited, mantiere wangapaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Kaintiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To kaintiere gwenge magawendo, chop Ramogi Hair Salon, mantiere wangapaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070-1-2-2-9-7. Kata 070-2-2-4-8. Nyakwa Ramogi, in jalno madwarito familia mare e yo makare. Siri en mana chiel kende. Rit familia mari kod wendi kaiteo gi mogo mayom mar tedo kuon, chapat, mandas, keke kin mamoko. Mogo mar Joymax en mogo makuone mit putu. Raha Premium Kavagara en mogo marachar, ng'ine yot kendo ober ahinya gi ngimani. Ti kod mogo mar Raha Premium Ngano e loso chapat, mandas e kind mamoko. Ne mathoth kete chenro mar wang'o nyango gi Ruth Nyajimo wuok tich nyaka tich abich mana e Radio Ramogi kar chuny Jaluo.
chaleko chasiaya osiepo miti chini yako yugi osiepo dede boni majasebe osiepo Chris jakwasi nyauchi osiepo chaleko ratako osiepo moni joni majasiaya vinie Kampala City vinie Kampala City. Sipongezi kwako wapoikiera kivino siepa utojotala ngalego usonga nichapodala kimoha chaleko nichapodala ngafune mosiepi na yudo masira nyumbani kwetu osepodede nyauchi mosiepi osiepo modisa ya mosiepi Lighters from Kampala, Uganda, tickles, giggles, Joshua, mtoto wa London, William Ochieng. Wagoyo tum Uganda, Kampala. Sipongezi kwako wapoikiera kivino siepa utojotala ngalego usonga nachopotala kimoha chaleko nichopotala ngafune mosiepi na yudo masira nyumbani kwetu osiepo dede nyauchi mosiepi osiepo modisa ya mosiepi Lighters from Kampala, Uganda, tickles, giggles, Papa Samokudo, Osiepu na ya bana Limpopo, Jeremia Ogoda, Dr. Leonard Ochuro Jakowino, Dr. Chate, Musa Juma Vini, Okinyi makawuono apaga boro tok sadek marukinyi. Weche manyien adimba mamoko biro saa 7 marodichieng' saa 4 auchiel weche manyien e yo machuoka. Jamumbasa Maxwell. Bendi sewind njo chendo milongo ni Zidi Money Market Fund kowuok kuom M-Pesa. Ne oganda jokanyanam kawawacho ni pesa moro miyudo ni koro beta kanye moko nyuolore mane nyalo go handlal. Tinende wan gi rieko manyien masani M-Pesa masiro chendo mar Zidi Money Market Fund, yo mayot ahinya mar kungo mar keto mwandu. Inyalo chako kod $100 kende. Ma momiyo Zidi Money Market Fund obiro obedo powered kod M-Pesa mar konyi neno ni odengle malao 100 no kinyalo kane pile ka pile, onyuolore pile pile, en gi nyinyo more wiye kanyo minyalo tiyogo
kikidong ne koro pesani iritogo nyaka chieng' cha oyo mae sa kane akana onyuolre iyud nyinyo moro e wiye kanyo minyalo konyorigo. To anyalo donjo nade? Zidi Money Market Fund mabedo powered kod M-Pesa yot. Kaw simu din star 334 # sani iyer financial services then igwel kamondik ni Zidi Money Market Fund to mana kamano kende isema na donje nyakwara mogi dongo yot. Watima nena Diana star adek angwen hash yana sadio star adek angwen hash. The option number 5, option number 5, okay, gik moko mang'eny kanyo, send money, withdraw cash, buy airtime, loans and savings. Option number 5, financial services. I talk our financial services kanyo, number 1, and Zidi. Welcome to Zidi MMF, mano Zidi Money Market Fund. I told you, welcome to Zidi. To proceed, kindly view and accept terms and conditions on link momi kanyono. T accept the option number chiel and accept. Tokeloni option moro ni enter M-Pesa pin. Manakademo wang tisema nadonjo e chenro mar Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. Sama wahingo igni 18 mar M-Pesa. Berkodi, Kungi, Kenny. What cancela mikeo papa. Notio uchumi Kenya papa. Notio kipawa Kenya